China so far noyudo licenses mondo mi gitigo, to nitie bill manyocha waketo mapod dhi mbele madwaro ni ka investor obiro kama chalo kaka koro Migori, Nyatike to gi Suna West kama gitime mining, to nitie benefits manyaka the local yudi. Environmental conservation nyaka giket makare, to kendo gimiluongo ni social corporate responsibility be nyaka gitim. Nyaka gikaw the locals, kendo gimoro amora ma gitimo onego luwre gi sheria. So far wacho ni jogo no mi licenses, but nitie kuonde ma gikiere. Omiyo wan kaka leaders nyo wasebedo wadwa ni wawuo gi one voice nikech gini otek. Man nitiere investor mobiro to kendo gi interest mar jopiny. Koro wadwa ni strike a balance mondo wakony Jowa. Makoro iseyango ni jo China nitiere mining site ma they are there. Okay. Gintiere Migori kendo ging'eny. To kanyalo mos actually kama ging'eny en Kara to gi Nyatike. Ne wasebedo gi Mheshimiwa Tom Odege mondo mi wane ni nitiere kaka Jowa konyore. Koro wakwayo Jowa gi ni gimbinde kech ok wanyal dhi kuonde go te. Ywak ma gin go onego gikelnwa to ambo obo dhi irgi mondo wane way forward kaka wanyalo konyore gi jogi. Erokamano ahinya. Adwaro ni wakaw yo matin e forum. Nitiere gimoro manowacho, the same person nowacho ni to dongruok magi. Hapa nakwano gik madhi timore ni stadium igero sani Migori, yo ma Masara nyaka Mioro ilando dwe mowantiere ni yo ma Masara kendo nyaka Sori bende ilando. Contractor nyosedok ento contractor osedok e ground kendo chako tich gi yo agolo mokocha kendo biro maber. Magar benefits ma wan go. Yo ma in Suna East nitiere lam madhi mbele in Kuria East, in Kuria West, Rongo, yo moro manyocha wuok kamoro miluongo ni Siala kochiko Rangwe kocha, contractor osedok e ground. Koro mago benefits motimore nade ma wayudo. Miyo Jowa ong'eni wakedonegi. Kendo adwa wacho ni so far President William Ruto osetimo maber. Osemiyo opportunity mar interact kode kendo biro kodwa kata wach university ma Migori ni neno ka iloso mana document mondo mi TTC ma Migori olok obed constituency college mar Rongo University. Those are achievement mana ok wanyalo yudo ka wan oko mar sirkal. No, aparo ni on top of what he's saying, kata wan siya kane wadhi State House, so far gik mane president o promise osechako timo. Kidhi e stadium ma Siaya, aparo ni gise allocate karibu $1,700,000